ma Homa Bay ikruok ne somo nitiere karka kaunti Homa Bay ahinya alwora ma Rachuonyo nitie gik mathoth nyama otimore kar kanyo ma miyo pi oula odaro oganda nyaka e boda ma Kisumu kod Homa Bay e gwenge ma Kobuya owinjo jogo mantiere kacha e skunde mopogore opogore kaka Osodo skunde gi ma ji ojote ikruok chal nade pono to pat jopiny gin magi kotenore kod yepo mag sikunde moland nyoro ne dhi timore chieng' wuok tich mabiro. Skunde mathoth kabisa ma ne kod chandruok kore kama koro jogo mapiyo dare miech ojote kama oting'o skund primar ma Kubuya, skund primar ma Osodo kaachiel kod Osodo Rachuonyo North Sub County mane kod kwan kendo pod en pek mokalo nikech jogo eko pod nigi midhiero to bang' ka oyaw skunde ayanga wuok tich juma manyien to gibiro chubi gi kanye kaluwore ni klese mag skunde gi eki ma gisebedo ka gijote koro dwe achiel nyaka ne koro nyaka ne pi oula dar gi miechgi. Cleophas en moro mar okinyi ma kawuono mar bedo kod anya to jogo eko mantie e sekta mar somo nikech jatend piny odiochieng' manyoro ne olando ayanga ni skunde iyawo tarik 13 mane wuok tich juma manyien mondo mi chenro mar somo e tam mar ariyo odhi nyime bang' ka ne osechorgi kaluwore kod masira manokel kod wach oula mosebedo ka chendo kor gwenge ma pacho kaendi kendo waneno kinyi ma kawuono ka be jatend migawo mochung'ne somo bende wacho ni atamalo 95 mag skunde oikore ne yepo mag skunde ma tarik 13 ma en wuok tich juma manyien. An ka kod achiel kuom jogo eko mantie e sekta mar somo Julius Omuga ibiro nyisowa ni kaka achiel kuom jogo eko mantie e sekta mar somo jatend migawo mar somo wacho ni atamalo 95 mag skunde mantie pacho kaendi oikore ne yepo mag skunde juma manyien to ang'e ni thoth skunde go eko masani koro oseloso oketi kuonde go eko norese jogo ma pi oula odare miechgi kaka ng'ano mochung'ne weche mag somo e sekta mopogore Homa Bay kaendi kaachiel kod jotelo mag jonyuol e weche mag somo kaendi bende aneno ka sirikal oseketo okenge makare maneno ni skunde oyaw juma manyien kaluwore kod wach oula mosebedo ka chendo e pacho ka. Erokamano Ali Abich. Sekula mano ndiko ne directors mag education to gi skunde te mondo tim assessment gitem nonro ka ging'iyo okenge ma skunde nitiere godo kaluwore gi mol mar oula ma koth mochochwe. Barua no wacho ni tarik 8 boards mag skunde te ne kawo report e skunde gi to tero ne ang'o ne county director of education county directors of education ma Kenya mangima counties 47 ne tero gini ne CS ma en Machogu tarik 10 ma en kiny. Koro ka jogi pok otero report tarik 10 ma en kiny to Minister mar Education wacho ni atamalo 95 mag skunde sani beyo eto data ne oyudo kama nade omiyo wacho ni gik ma miriambo sirikal ok onego otiw gi ngima nyithindo kuom skunde mag wacho ni beyogo ma pi ok oywero chope opong' moge kama nyithindo nyalo dhiye. Koro safety kata bedo maber mag nyithindo e skul ok wan go gadieri omiyo president tugo gi pajo Kenya ni skunde beyo skunde ok beyo. Ka wawuoyo kuom Homa Bay County skunde kaka Osodo Tindu Muslim skunde mag Rachuonyo North ng'eny gi pi noywero to ma pi ok oywero chope opong' ma nyithindo ok nyal dhiye. Koro miyo wacho ni president tugo gi pach jonyuol to gi minister bende tugo gi pach jonyuol. An gi evidence ka ma barua mane owuok kuom minister ma wacho maler ni tarik 10 ema county directors of education tero report ne minister kapok ochopo tarik 10 to selandi skunde atamalo 95 ni kare ma to ngiswa ni eto yudo data no kama nade owetugo gi pach nyithindo. Kora kaka ng'ano ero ma ng'iyo sekta mar somo ahinya e kaunti Homa Bay kaendi pache nang'o nikech jatend piny nokone wuok tich yawo skul kendo giwacho ni ikruok oseket makare kendo nitie omenda maromo bilion 1 ma oketi mar gundho skunde masani koro olo ketho bende aneno ka ma nyalo konyo kaka skunde mikwano ma Homa Bay kaendi masani koro oula oketho yore mopogore kaluwore kod koth mosebedo ka dhi chwe e pacho ka. Mago kisungu wacho ni hot air yamo maliet nikech onge kama CDF nyalo golo pesa kawuono to kiny gero skunde kata chopego. Owacho maler ni pesa dhi wuok e CDF to ka wuok e CDF to skunde ya wuok tich oromo ndalo 4 gi oromo gedo ne ng'ama wiye ler Kenya ka ndalo 4 oromo gero skul ma nyithindo dhiye mano tugo i pajo Kenya. An akwayo ni mondo omed thuolo barua mano ndik ni okaw effect gi yud report from all counties mondo gidhi analyze
mondo ging'is jo Kenya ni to safety ma nyithindo dhi chalo nade mondo skul oyaw. Simple. Erokamano Julius. Bende Cleophas an ka kod achiel kuom jogo telo motelo ne riwruok mar jonyuol e kaunti ma Homa Bay ka ndi bochago nyingi tinyiswa ni sirikal olanda yanga ne skunde ya wuok tich manyien kaka ng'ano ero motelo ne jonyuol e kaunti ma Homa Bay ka beno ka ikruok oket makare ma biro chiwo lwasi makare ne jopuonjre mondo odhi nyime kod chenro mag somo wuok tich manyien. Kaluwore kod lendo mar yawo skul juma manyien tarik 13 kaka ne jatend piny osewacho ni onego skul oyaw, ikruok to nitiere makare. Ok aneno ka ikruok onge makare apart from very few schools kata areas moko ma floods otimo ang'owa odin ahinya. Koro akwayo ni areas go skunde go wanyalo kawo skunde gi wariw kanyakla achiel skul achiel okaw ka nyithindo skunde adek oriw kamoro achiel mondo somo odhi mbele kapodi igundho skunde machano okethorego. To koro molo bedo gi nyithindo gi dala ka chiemo be gichamo mang'eny, pesa be nyo osechulo e sikul, jonyuol be ywagore. Afadhali gidhi gibed e sikul, pesa manyo jonyuol osechulo e sikul ka gidhi gicham kuwaol, gidhi gibed lala. Koro kaka jatend jonyuol tere ma Homa Bay County ka akwayo nyithindo doga sikul, ikruok modong' idhi los bang'e mondo nyithindo timo ang'owa odhi mbele gi somo molo bedo kod Jakom bende no kama dhi miyo jonyuol tich matek. Kuom ranyisi adwa kitire skunde mantiere Rachuonyo North Sub County, wan gi skunde adek ma sani koro loki kama okete jogo molo riembo. Kuom ranyisi kawo skunde 2 ma en Osodo gi skul primar ma Kubuya, kasi golo nyithindo mantiere yo Kubuya koda itero mondo dhi osomo Osodo. Ma bende no kadhi miyo jonyuol magi mitelo gi tich matek. To wang'e ni nitie jonyuol mathoth mokalo ma sani koro gigi ni chapio ywero nitie mag nyaka mwandu mag skul moting'o uniform kod mwandu mamoko ma jopuonje tiyo go chenro mag somo mano dong' e pi. Ma kaka ng'ando motelo ne jonyuol e kaunti kaendi bende no kama endi dhi miyo jonyuol tich mayot kata wacho ni sirikal osekore mondo miyo yaw skunde ayanga wuok tich juma manyien. Bende no kama endi nitie kaka dhi kelo pek ne jonyuol ma nyithindgi dhi e skul wuok tich juma manyien. pek to nyalo bedo pek adiera, but it is a short-lived. It's a short-lived one because naneno ka ncha dhi Kano era mar Awasika ncha neno ka kana previous one nane ka skul no riwo koro ng'iyo mana tens ka pesa sirikal nyalo chiwo ong'iyo tens ne skunde ko nyithindo go riyo skul achiel nyalo kawo ka jopuonje jo skul adi schools are day koro kedgi fail to ge test maber to ka kodho sechung to gidogi molo koro bedo gi nyithindo dala ka chiemo ma gichamo malong'o bende onge, wan be pesa manche no wan go matin ka no wasitiro skul. Koro gimo wanyalo kwayo jopuonj madongo mag skul ka nyithindo go biro skul ka giyudo skul kanyo kik riembgi mega me thuolo maber lwasi maber mondo nyithindo som, jonyuol otim ang'owa otematema ka nyalo manyo pesa to te molo koro bedo kodgi dala ka wan gi tabu kwan kodgi dala ka. Kora kwani koko sewa nyithindo se yaw skul nyithindo dhi mbele gi skul oyaw kuonde maricho tilosa mosmo kotho serumo. Erokamano lebe. Erokamano nya Cleophas Oluoch mane dikiwinjo ka ni mara yaw timo mani ka komo sirikal skunde pacho kani wuok Cleophas abro weyo mondo dhi nyime kod twak e studio kanyo ka wato wadhi nyime kod luwo weche manyien ma wan godo e kaunti kaendi kama wabiro chiwo achiel kachiel moko mwayudo kaluwore kod weche manyien mwaluwo e kaunti kaendi odiochieng' ma kawuono. Cleophas kuniro kamano ahinya Lebich ang' oduogi iri bende ang'eno weche manyien mabiro sabere ang' waranga ne chal mar kaunti ahinya kaunti ma Homa Bay midhi chiw kanyo kod gavana